Koni kanyo ni antiere kod jaod bura machon mano mabende ni jakom mano mara Sony Sugar mabende wantiere godo kinyi makawuono mano Jared Kopio otudre kodwa e yor Zoom ka entiere county mano ma Mombasa. Jared, kama entiere oyawre Mombasa uchiwe yo machalo nade ukinyi makawuono to chenro bende chalo nade kodu kama untiere ukinyi makono ageno ni iyudo wa yo makare kendo koro bende waneni kamera ni mnyalo mana loso maber matin ubi mana mbele ni matin mondo wayudi yo makare aya kanyo koro chieng koro goyi maber ahinya koro nyako Ramogi jo anyalo mana neni to bende koro ilose kodwa imoso ukinyi makawuono to twak montie go kawuono mano mar twak mar thik kata bipartisan mar dialogue National Dialogue Committee nyaka sani ka posechope en ang'o minyalo wacho? Erokamano ahinya Cleophas. Adwa goni erokamano kuom miyowa thuolo ni mondo watwag gi ogandawa kaachiel gi erokamano bende onagi kuom kete e Ramogi okinyi masani. Adwa wacho ni wach twak mokwongo adwa koni Mombasa piny oru maber kendo liet nitiere maratari ka. Liet nitiere maratari ka kendo gima ng'eyo ni chenro ma wan godo koni ne wan koni kaka jo County Public Service Boards ma Kenya duto. Bende ane jakomgi iluongo ni County Public Service Boards National Consultative Forum. Ane jakomgi koro wan gi gima iluongo ni annual convention kama wapore weche watudo weche wang'iyo ni to weche mag dhiro tich kaluwore gi ndiko kaachiel gi chenro mag tije e counties onego tanang'o. Wan gi welo mopogore opogore kata kawuono wa expect ni the deputy president dhi biro ka kata ka kubiro to dhi oro jalwete. Kiny bende wa expect waziri Owalo gi joma moko jiti jowach mang'eny nyoro ne wan gi governor ma Mombasa His Excellency Abdulsamad Nasser. Koro weche dhi kamano. Mombasa chiwa maber kendo kama kawaida piny liet to ober for a break. It's nice. Adwa wacho ni Cleophas wach ma dhi mbele sani mar jogo ma wach twak man National Dialogue Team ma kendo chako kwa ndalo kendo medo ni mondo gitim ogo tarbim e weche machane gi chako wacho machando Kenya ber to ok ber ahinya. Mokwongo ok wanyal bedo ni kaka oganda higni duto jok masani about 30 years old ung'eyo gani bang' yiero ka bang' yiero nyaka nduru gore kendo nyaka jibed piny wuoyo. Ng'eno nyaka wachak penjore to nduru ni to gi twak mabedo bang'e ni en ohand jomoko koso nikech adieri makende ka gimoro osetimore chiel ting'eyo ni kaa gini timore koro atim ang'o mondo aket kanyakla mondo ka gik sechegi to gini kik chak nuore yo marach monuore ni. Omiyo gini ochalo no ohala nikech jogi nyocha nomi 1 full month ging'e the issues kendo ne gikwong gibedo piny ma giwacho ni gima e gik modhi wuoye to gichagi yudo ka kendo gigo koro ok wachre negi kendo gichagi yudo other experts waketo gini gin experts to gichagi manyonwa experts kendo mamoko ma mondo ng'isgi gik moko koro wawalo kod jogi ne oyier gi nang'o in first place. To bende Jared mana kar kanyo kama pod ilero kar kanyo kinyalo mana yudo thuolo ma en gimoro ma iwacho ni magi gik moko manokelo pogruok mar paro mano tok yiero bende iparo ni gik ma gitwakie ma mago bedo ting'o nyaka pek mar ngima koro wacho ni sani giyiere mar twak kendo ma nie margi mar ariyo mar twak ewi weche gi mar pek mar ngima
tiende nang'o ne chal ni gik ma gidarango gi hie bende gin gik mathago Kenya oganda miwacho kanyo ma hikgi romo sani 30 ywak ma giwinjo bang' yiero ka yiero bende gigi dhi reso gi e yiero mabiro kata e kinde mabiro mbele ka Cleophas an gini kanene ochal na mana mbaka gima wacho ochalo mbaka nikech uchumi igero gi policies kama gibede cha gidwa wacho ni cost of living odhi malo zaidi kendo hinyo jopiny magikonwa ni ka gisetieko wuoyo to dhi bedo maber. Yet a democratic system dwaro ni ka jo Kenya Kwanza noseloso sirikal jo Azimio ne yie to bede opposition to gichiwo alternative views magi e bunge kacha gibedo gi shadow cabinet secretary for education, shadow cabinet secretary for trade, shadow cabinet secretary for finance. In that format, every quarter or every month, gichung to gigolo policies, gigolo ideas. Actually, one only mondo Kenya the mbele maber mondo chumi dog piny serikal onego tim gima. Koro serikal be kuma gibede from where they sit ging'iyo ni jogi nigi a good idea. Let us borrow this, wakaw ma, wasum ma wawe. Kaeto piny gerore. To kanyaka chuog duol. Mabe duol no kubed nono, duol no e chulo. Kanyaka chuog duol. Eka mondo chumu bed maber. Bende Kenya wan matek. Aye.